brand money. Tim mar Gambia mong'ere kaka The Scorpions nie boma ma Nairobi ne ikruok ne tugo e kindgi kod Harambee Stars mar laro thuolo mar dhi e World Cup. Tim no ipuonjo gi manen kocha mar Gor Mahia Jonathan McKinstry. McKinstry owacho ni ong'eyo ni tugo no dhi bedo matek mokalo kopimo gi kaka Kenya nche nogoche tuke mag CHAN kendo kaka johera mag adhula nowuok oko mar pako tim mar Kenya. Jotugo 24 duto manie tim no mar Gambia gin mago magoche pinje mag Ulaya mopogore gi kweth Kenya man gi jotugo 9 kende magocho oko. Going to be easy because we expect there to be a very sort of hostile environment. The Kenyan supporters will come out in their tens of thousands to support the Harambee Stars. We've seen that through the CHAN tournament, you know, very well supported games here at Kasarani. Obviously Kasarani holds lots of good memories for me. I think my own last 2 games here were trophy winning games in terms of the Charity Shield and the final of the league a couple of years ago. But all of that doesn't count for anything. We've got to go on and put a performance and look to try and win.